Nairobi. Joseph Irungu Kuria mong'ere gi nying mar Jowei ong'adne buch nek bang' doho yude kod ketho mar nego nyadendi Monica Kimani e higa mar 2018. E ng'eto mare, jang'ad bura Grace Nzioka noyango ni neno mane opedhi e nyim doho no gi okinde Monica Kimani, okinde mag Jowei kod okinde jotim nonro duto otudo Jowei gi nek mar Monica. Jowei ni kod ndalo 14 mar dhi e doho mar appeal kendo chwalo ng'ur mare. Lidio Keyo miwa ler mar wachni. En bura mosekao higni 6 buch nek mar Monica Kimani manotimore higa mar 2018 noyud ringre ode bang' ka nonege e yo magalagala. Gikone to familia mar Monica Kimani oyudo fungruok bang' doho mamalo ng'adone achich maduong' e burano Joseph Irungu bura mar tho. Kochiwo ng'eto mare, jang'ad bura Grace Nzioka wacho ni kaluwore gi andika manopedhi e nyim doho no gi okinde Monica kod okinde Jowei duto ne giyiere ni nek mar Monica ne galagala kendo odhi ataro gi chike mapachoka machiwo ng'eto mar nek ne jal motimo tim makoch makamano. I have ordered that the first accused person before this court, Joseph Kuria Irungu alias Jowei, shall suffer death as provided for the offense of murder under section 204 of the Penal Code of Kenya. Kosomo kitapa yuba chiela parko dario nyaka parko dadek mawuok e muma. Nzioka wacho ni karaja chien ne oko yiene nega yubu bang' Nyasaye miye thuolo mar teme kabendo yango ni kit nek manonego Monica ne en nek mopangi kendo ne oken masira. Kado bende otudo lony manonego Monica gi lony ma Jowei ni godo bang' yango ni noyudo tiegruok e weche magarita e piny mar Dubai. This is what the Lord said to Satan. Behold, all that he has is yours. Only do not lay a hand on his person. And I find no room anywhere for a person to take another person's life unlawfully. The person must have had some training. And remember, the evidence even revealed that after the offense was committed, the deceased was put in the bathtub and the shower tap was put over to run the blood off. When I read the report presented by the probation department, where the accused person himself says, I have been trained by the Dubai Police Academy and an Ogara group, I thought that corroborates the finding of this court that there was full scale for commission of the offense. Jang'ad bura yango ni Jowei ok nyal we thuolo dogi e kind oganda kaluwore ni en jal makite galagala kendo entiere kod ichong'o malo ka japadri ma gweng' gi Jowei to wacho ni ging'eye kaka rawera mohero Nyasaye kendo makite ber. Gino makoro miyo jang'ad bura yango ni Jowei entiere kod kido ariyo motegno, gino mamiyo onyalo tiyo maundu ka oganda ok par. The probation officer, Mr. Andrew Kanyotu, he describes the accused criminogenic risk factors as follows: that he lacks stable partner relationships. He has antisocial personality patterns manifested by living on the edge. He is impulsive and a thrill seeker. He uses anger or aggression to control others. And finally, he says that the accused has a double personality trait. The probation officer interviewed a senior chief of free area location, Dr. Samuel Macharia, who described the accused person as being well-mannered, respectful, and was not a threat to the community. Bishop Shadrach Olo of Agape Sanctuary Church says that the accused person is a member of his church. He is steadfast in faith, relates well with fellow Christians, and at the time of his arrest, he was a choir master in the church.
Okinde mar familia mar Monica Kimani onyiso mor mar ng'eto makamano ka koro gijiwo jogo mantiere kod buche doho mondo mi obed kod yie gi doho ma pachoka. Samoro ka ng'eto mar buradhe to iwinjo kisome to samoro iwinjo ne okodhini ka kidware to ka ogik kama chielo to kendo iwinjo ka samoro biro kori. Mane kaka ng'eto mar bura bedoga. Koro wasebedo ka wane kesni ka wateteane familia mondo ka giko to bedni justice oyudre negi kendo wasetemo nyaka ne wachake. Keso osedhi maber, okaw higni modhuro lakini doho dhi mos, tinde ne ringo mos, lakini gikone to ni ratiro nyaka yude. Korka kore, kokalo kuom kinde mage, Jowei notimo mos ne tho mar Monica ewi nek ma kochno kapodoramo ni en ne ok onego Monica Kimani. He expresses his sadness that such a tragic and careless loss of life on extremely circumstances bordering on an act of absolute madness that is beyond understanding, even to him, as he stands there convicted. He says that it is his prayer that the deceased family will find peace and that her soul will rest in eternal peace. Me, I believe my son is innocent. Na hajafanya kazi yoyote, kosa yoyote, hajaua. Kuna kitu ninaamini, kuna a God of a second chance na atamtoa. Na ndio unaona niko na nguvu sababu Mungu mwenye ninaamini ndiye atamtoa. He is like Joseph. Joseph alidhulumiwa hivi na Mungu baadaye alimtoa. Na hata ninaamini sasa atamtoa wakati wa Mungu ukifika. Irungu korontiere kod ndala par kod ang'wen mar tero ywak e doho mar apil mar kwedo ng'eto makamano. Higni auchiel nyaka ne yud ringre Monica Kimani konegi e ode. Familia mar Monica koro nyalo yudo fungruok bang' doho ng'ado buch tho ne Joseph Irungu mong'ere kaka Jowei. Kata kamano familia mar Monica wacho ni ng'eto makama ok nyal golo lit ma gisebedogo kotenre kod lal mar nyargi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.